Kwa kanyo ni bura e wi nek mar rawera Albert Ojwang mane onegi e stesend obila ma Nairobi Central biro chakore tarik 7 dwe mar adek higa mwantiere ni. Jayal buche Diana Kavetsa ne ogolo chik mager ni burano ok owinjore ochop dwe mar 4 kapok orumo. Tarige mag winje koro dhi bedo tarik 17, 23, 24, 30 kod 31 mar dwe mar adek higa mwantiere. Kavetsa onyiso ji duto monywandi e burano mondo luwre kod chike moketi ka apisa mochung' ne nonro kod jomin buche bende omi chik ni ochwal e doho joneno duto kanyakla kod neno mabiro konyo e yalo burano endo. Joneno ma ok owinjo yang e lela biro chiwo nendgi ndalo 2 mokwongo mar burano ka achije 6 moting'o maneno CS Samson Talam ibiro med geng'ne mondo kik giroch burano.